Be piny owacho kal migawo makeo pie puothe ochako chenro mar gero yawo maduong' mong'ere ni Okundi Dam mayudore e location mar Ambire kar chung bura ma Karachuonyo. Yawono nigi geno mar ting'o malo chenro mag pur kod pith e gwenge makono. Yawo magedo mare biro kawo omenda maromo Sh164 Ali Abich nigi mathoth. Chenro mar gero Okundi Dam manitie location mar Ambira e ward ma wang' chieng' ka chud bura ma Karachuonyo ne ochaki 2024 kata kamano gedo mare osebiro ka thembo ka koro sani migawo mar pie puothe ochako kendo chiro chenro mar gero yawono ma bende dhi munyo Sh164 yawo ma Okundi no ka otie gedo mare to biro bedo ka kano pilitas Sh100 ka jagoro mongirore e migawo mar pie puothe Fantus Kimotho manotimo limbe chuang'e kaka gedo ma dam no dhi nyime wacho ni biro konyo miere mango 20 alworano mabiro tiyo kode miregi kod jiwo pith mar jamni alworano. This dam is being done by the State Department of Irrigation. It started sometimes back in January 2024. The total cost of the dam is 164 million. The dam has a storage capacity of 100 million liters, and from the engineer's estimate and our team from the office, the dam will support at least 20,000 livestock. Normally, the history of this area is that, as you can see, this is a season river. Right now, it's very dry. It normally has water for a period of 3 months, but for another 9 months, it's a whole dry season. So the purpose of the dam is to make sure that we harvest water during the 3 months. Kimotho bende wacho ni gedo mar yawono ka otieki to dhi konyo ting'o malo chenro mag pur e kor gwenge makono kendo puothe moingo eka 100,000 alworano ibiro kepi mondo okony jopur manie alworano e timo pur mopogore wuod ma wang' chieng'. The dam will also help us irrigate at least 100,000 acres. So also it's going to support other value chains on the food crop area. So this is actually a true reflection of what we normally say real adaptation when it comes to matters climate change, whereby we harvest during flood and during drought, the people get to utilize the dam. And the other thing is that now farmers can also not only do one cropping, they can do 2 cropping at the same time. Jaod bura ma Karachuonyo dipo kuome okoni gedo mar yawono ka otieki to biro kelo yot ne jopur kod jopith jamni e wuod ma wang' chieng' kama ne ojiwogi mondo girwak chenrono kendo koro gikre machako pur motegno kaachiel kod pith mar jamni alworano. Ma gold mwayudo kik we kethre nikech this is a gold mabiro konyowa mondo wa develop Karachuonyo. Wan bende wamulu tich gi lwetwa mondo kiyudo thuolo nitiere gimitimo kae, pur mipuro, dhok mipidho, diek mipidho, gimoro amora nipidho, bed gi ratiro ni time moloyo minyalo chamo kendi wuon. At times we rely on rainwater, but this time around with that capacity of water, we may also empower the locals to really produce and specialize in certain value chains that we have for the county. Ka jopiny bende orwako chenrono ka giwacho ni nok mar pie gwenge makono osekelonegi pek ahinya to kinde mag oro. Dam ni wan kaka jomatindo ma e alwora maka wago erokamano ahinya nikech obiro konyowa e yore mag self employment ka watimo irrigation kendo wapuro ka wandikore kendwa. Omiyo mon sani nyalo yweyo, omiyo wadhi pur, wan nyicha kech negowa, waonge kama ne wanyalo puro to wan gi lope, magi lope wadhi pur mondo wayud pesa. And this project an gadieri ni odhi miyo wayudo tije. Mobiro nwa mar irrigation biro konyowa weche mag alot, biro konyowa weche mag nyanya, biro konyowa weche mag pur matindo kaachiel gi jambwa bende yor mon. To pesa no osegol mondo gino oring mbele. Koro ging'inwa kaka gini nyalo ringo mondo pesa ni endi oger gine yo makare ma onge mibadhi more iye. Chenro mar gero Okundi Dam e wuod ni ma wang' chieng' masani koro sirkal kokalo e migawo mochune pie puothe dhigo nyime e wuod ma wang' chieng' kaendi geno nitie ka otieki to biro konyo jopith jamni kaachiel kod jopur mosebedo kaneno matek kaluwore kod weche mag oro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi e kaunti ma Siaya bile sub kaunti ma Bondo chako timo pedha